Ogendo. To bende kwadhi nyime nikech bende aneno ka sa bende ringo mapiyo kapok watito chenro ma kama nyaka Ramga Jwang parni in bende rwako duondi kendo pachi kotende kod thor wach mar okinyi ma kawuono ioro gi lai mago te machuok kare dakika 6:00 mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Abiro bedo kaka ote magi en mana ne Ogendo e sekta mar sukari achiedh nade makoni kod kocha bende osebedo kaneno kaka jagoro maduong' mano mar Kesga kimiwa chal mago mag chudo kanyakla kod gope mago mag jopur mago e sekta mano mar sukari chutho to imbo mar piny Kenya. Kisa ma wuok kodi ni ambe mag sirikal Basoni, Moroni, Menel, Inzoia nokete lwet. Kembegi ne kama niketo ge lwet giwegi ne nigi pes japur ma romo bilion 2. Ma sirikal nokawo ni biro chulo directly japur mar niang'. Sama niketo gi lwet giwegi kane warado gi investors gi to ne gikwero wanieno kawo kambi kaka en gowi manie wiye wa piny sirikal. Nyaka sani ok waneno ochulwa pesa moro amora e accounts magwa kaka ji mar niang'. Mano namba achiel. Namba ariyo, nengo mar sukari odhi malo kabisa. Ichulo japur siling 5,500 e tan. Wan ka wago kwanwa sani japur onego bed ni chulo siling 10,000 e tan. Nikech sama sukari no nengo ne odhi malo ema japur yude winje maber. To king'iyo nengo ma sani chulo go japur ni en pesa ma pod ok wawinji koromowa. Wageno ni sirikal nyalo medo nengo ni kaluwore gi kaka chiro chal. Nikech chiro mar sukari sani ni malo. Kidhi e supermarket kilo mar achiel mar sukari inyiewo gi siling 200. Koro mago kama ne wadwaro ni kaka Sugar Board nitie chairman engineer Nicholas Odero Gumbo nikech ing'e ni Sugar Board tiyo nigi board members 3 kod CEO. Akwayo engineer Nicholas Odero Gumbo ni ong'iyane wach nengo mar sukari ni kanyo chandowa nikech wanyiewo sukari siling 200 e kilo wabiro e churo to ichulo wa siling 5,500. Koro kwano no make sense to us. Nikech sama oduok nengo sukari piny ni pap to gibe giduoko nengo mage chulowa instant. Sama oter ni nengo sukari ni malo e chiro to ok gidwan gichul japur maber. Koro mago gik ma onego bed ni sani Sugar Board bende ng'iyo ichulo japur e yo maber nikech gini en ohala.